Orenya Ramogi juanga kaotuoni marwa chenro maro imore kamweko nie weche manyien mana kaka gitucho e pacho kato koda pinje maoko. Weche go mag siasa ahinya to kalore gi odiochieng' makawuono bende duond bura kara riwruok mar Azimio la Umoja nogoyo kogro jogo bende geto bedo jalup jalar kom tenda piny Kenya e yiero mabiro. Mago to gi mathoth nyako Ramogi juanga mweko ni kod sani to mokwongo wang'ene thuond weche. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy. The alliance of the willing already started when we had the first meeting with our PA colleagues. It has been a wonderful conversation. Duond bura mar PA olando ni odonje Kenya kwanza e kinde ma Azimio la Umoja to mako chung' margi kendo dhi nyime gi manyo jalup Raila. With the RPL, our country and my government will be addressing the needs of millions of Kenyans who flock to work in industrial areas of our various towns. Jatenda Azimio la Umoja Raila Odinga korokoni omenyo chero sekta mar Juakali ponono ni oyudo loch e yiero mabiro. Koro sama loko toka monda wene giota temo otongo tagileta agora piny mapacha olal. Giri ming'ia mwiketo mating'ne mayo wanyaka mogo. Serikali mayo wanyaka moke. Jopiny Marabore County ma Kisumu no bago ng'anyo kayuak ewi monj kod nek gi jomaundu. Machiegni nyako Ramogi juanga chenro maro imore nyinga Lydia Okeyo kajale kumarwa en Elizabeth Otieno betho matudi kodwa namba marote machuok menaria de kauchiela no beni nyalo ng'iyo wa e mbui mano kanyo Ramogi TV wantiere Facebook live kod sanyo wachao kod mago mag siasa kamogai mar ODM Raila Odinga koro golo singo mar bero sekta mar Juakali ma wacho ni osejuang kuom thuolo malach kato bedo ni sekta no ni kod mwandu mokalo kendo yawo thuolo mag tije jo Kenya mathoth. Jo Kenya manie sekta no bende no chiwo pachgi ewi okang' machal kod mano. Jafo mara Walter Nyambaga nitire kod ler mathoth. E kinde ma jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga chano chiro geno e sekta mar Juakali kendo neno ni rowere matiyo matek to chudo margi pot koro nyalo bonjo. Vile nimesema hii sekta inachangia kikubwa sana kwa upande ya uchumi wetu wa taifa letu. Saa zingine wanapata shida kwa upande ya wale walinzi ambayo wanawavamia pale wanafanya kazi na kuwafukuza na kuwanyang'anya hata bidhaa zao. Odinga wacho ni joma tiyo e sekta mar Juakali e koro biro yudo barua mapuodho kendo yaro lony margi. Wengi wao wana ujuzi zaidi kuliko wale ambayo wanabeba makaratasi. Ati wao ni mechanic au ni plumbers au ni welders na kadhalika. Lakini kwa sababu hawana certificates wanabaguliwa. Kandarasi inapewa wale wanasema watu wa katikati, wale mabwanyenye ambao sasa ndio wanakwenda wanawaajiri na mingi ya pesa ambayo inatoka katika hizo kandarasi inaenda kwa mabwanyenye. Jogo machwiro loya pile kaka yore mag menyo orwako parono kagi wacho ni gikalo e matek. Idea ma the former prime minister okelo no en idea maber manyalo konyo Juakali. Nikop jite ok nyal dhi e school. Nitie joma reme class 8, nitie maleme 12. But sector ni osebedo ka absorb dropouts to gi jomo ge class 8 kendo ging'e tijegi maber kabisa. Kalure gi paro mande jakomo golo Raila Odinga en paro maber kendo paro maleo. En paro manyalo ting'o jande maka Juakali ka wan kama mondo wachop stage machielo. Lakini kalure gi chieng' ka osebedo chien kocha tich osebedo matek. Yudo ni watiyo matek lakini pesa to onge go. Kasa kwa doki Juakali gi magi masana ko jande mang'eny sani donjo Juakali ka. Wuone kod rowere manie dier boma Nairobi olieko ni en paro makare mar paro sekta mar Juakali e kata bech mwandu manyalo miyo yuto margi dhi maber. Kulingana na hiyo ujumbe nimeshukuru sana kama serikali yenye itaingia itakuwa inatushughulikia. Juu hata ukiangalia siku hizi bei ya bidhaa imekuwa juu sana. Wategemea scraps partly mawadili kodoge gine gi products wa. Koro bing ni scrap lor kore chudo ni dhi nyiewo material ma beche tek. Alafu gimigero cost ne bedo high to they use bei at a low price. Bech mwandu mwatiyo godo osebedo kani malo nikop gibedo charge makata scrap bedo charge VAT. Gimadwa gombi
ni be scrap go kik charge gi VAT. Of course bende kik charge VAT. Nikech VAT no kokete wiye to miyo ka kori dhi loso material mi dhi uso kata obed sanduk kata obed wheelbarrow. Kidhi use to miyo bei bedo ni malo ma ok inyal konyo. Raila osingo biro keto lwasi mar chiro magik molos kod lwedo kod paro maliw kendo manyo chiro makare. Tumesema tunataka kumaliza haya kuleta ile kitu tunaitwa the RPL ambaye itatambua ujuzi wa mtu na kumpatia yeye shahada ambaye anaweza kutumia kikazi. Onagino gongero ni fundi chamo koke. Kata kamano kaluwore kod ngadho manyien mogol kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mar bero lwasi mar Jua Kali, penjo mienjo ni to bengi magibiro lokore. Wota Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi jodongo mawuok e dhoot mar jo-Agikuyu kod riwruok mochung' ne siro kido kod timbe jodhodno kata Kiama Cultural Association koro oyango ni gisiro jatend Kenya Martha Karua kaka jalup jatend piny Kenya e bwo Azimio One Kenya Alliance. Kane giwuok e kaunti ma Kiambu kama ne gitimo alam makende ne yiero mabiro timore higani, jodongo nowacho ni kom ma jalup jatend piny Kenya dwaro ng'at man kod lony e tiyo ne jopiny. Gino ma Karua oseyudo bang' tiyo e piny owacho kuom higni mang'eny. Jodongo bende nomedo ni Karua biro medo jiwo thuolo kata chiwo thuolo ma jok mamine tend piny Kenya ka omiye thuolo machal kod mano. As an advocate and politician, Martha has demonstrated or has championed for social justice, women rights, improvement of the democratic process, and contributed to family law, especially in regard to matrimonial property. As a politician, Martha has actively participated in the agitation of multi-party democracy in Kenya and helped form the NARC coalition that saw the end of KANU's authoritarian rule. Candidate wale wamebaki kwa Mount Kenya ni 4. Hakuna yule hana uwezo na experience ya kukalia hiyo kiti ya running mate ama deputy president. Kwa hivyo wote tuko na wao pamoja na tutatembea na wao pamoja mpaka tarehe 9 na baadaye bado tutakuwa na wao tukishaunda serikali. Lakini kutokana na experience tutafurahi sana kama jamii, kama Azimio tutapata Martha Karua as a running mate na mwishowe deputy president. Adhuridhai. Ramogi duond bura mar Pamoja Africa Alliance PA ma otelne gi Governor Makilifi Amason Jeffa Kingi koro lando ni odonje riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza. PA wacho ni ok gimor gi chenro mag riwruok mar Azimio la Umoja kendo chuno ni nyaka koro gidar. Jafo mar Judith Omondi nitiere kod ler mar wachno kendo kelnogo e yo machal kod ma. Wanomedore e riwruok mar Kenya Kwanza manendala chiel bang' duond bura mar maendeleo chap lando riwruok margi kod Kenya Kwanza. Duond bura mar Pamoja Africa Alliance ma otelne kod Amason Jeffa Kingi bende koro lando ni oriwore kod Kenya Kwanza. Kingi ma oloso e twak mane gibago e par jalup jatend piny Kenya William Ruto mani Karen wacho ni PA owuok e Azimio la Umoja ni marok gimor kaka itayo chenro mag riwruogno. Okoni chenrogo opong' kod weche mipando ma ok migi thuolo mar lero dwaro mar kadho nam chumbi kakata mana otas mar winjruok mane gichuoyo e kogno bende pok omigi. The legal process for PA to be legally in Azimio could not be completed as it was frustrated by the flat refusal of Azimio to make available a copy of the Azimio agreement. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. It became difficult for PA to pursue its 3-item agenda for and on behalf of our people. Kingi wacho ni winjruok margi e Kenya Kwanza oriwo koda kar reso oganda manam chumbi ma okoni ni kod midhiero mapod jukogi. The first is the land question at the coast. The second is the region's economy. And the third is inclusivity in mainstream public service of the coastal parcel. Hata sisi hatutaki kugawanywa vyeo.
sisi tunataka watu wa pwani wapate na Wakenya. Hizo vyeo si muhimu kwetu, wala serikali yetu si ya kupanga vyeo kabla. Judito mag Kenya Kwanza kuma oting'o Mudavadi, Wetangula kod jakom mar duond bura mar UDA Johnson Muthama koro lombo duond buche moko maparo ni igwenyogi e paro kod Azimio la Umoja mondo giriure kod Kenya Kwanza kata bed ni dhot nyicha oselor tarik 8 dwe mar abich. Kithure Kindiki olero ni winjruok e kindgi gi pa ne ondiki tarik 8 mar dwe ni. This agreement was signed on 8th of May 2022. We call upon all those political parties out there who feel oppressed, who feel cajoled, who feel shortchanged, blackmailed, and conned, that we are willing and available 24/7, effective now, to sign post-election coalitions with as many of you as possible. Jalup jatend piny Kenya William Ruto omor kod donjo mar duond buche ariyo go e Kenya Kwanza kendo singore mar chopo gigo mane gichwoe kogno. Commitment to having resources allocated so that the people of the coast can progressively begin to acquire land from absentee landlords is a commitment Kenya Kwanza has made. The people of the coast especially, and the rest of the people of Kenya, to live in their country not as quotas, but as citizens and owners of land in their country. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mane wechego mag siasa chenro mar dadho jogo mamanyo thuolo mar bedo jalup Raila Amolo Odinga rumo kawuono kasani koirito mana duoko mabiro wuok. Kaka George Bati korolero jatend Wiper Kalonzo Musyoka gikone ochope nyima aputno kanyakla kod jochung' mamoko mamanyo thuolo mateno Raila Amolo Odinga. Odiochieng' mar ariyo kendo mogik. Chenro mar manyo jalup Raila Odinga ne odhi nyime. Jotelo mageto bedo jalup Raila e laro komtend piny Kenya donjo ka giikore mar nyoso aputno gi wach mar chopo lek margi mar bedo jalup Odinga. Kopogore gi pach jomoko, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mane iparo ni ne ok nyal chopo e nyima aput magoyo kogno jogo madwaro bedo jalup Raila Odinga ema nokwongo molo kendo nyiero joma ofuong'o weche ni othir gi chenrono. The decision to come was my decision because I realized we didn't want to give anybody an excuse whatsoever to say aligomea kuja. So I'm here and I can tell you it has been a wonderful conversation. Kaka yo mar chopo gombo mar chunye, mane en jaod bura magatanga Peter Kenneth bende ne odonjo kendo pako lony mare mararieya e lemo mag telo. Kenneth owacho ni oikore mar medo jiwo mbi mar Azimio, kolero ni kata odoko ni alwora mar God Kenya ni kod kwan mag ombulu mamalo. It is important to realize that Mount Kenya is a vote-rich area. It is also important that the opposition has had a field day in Mount Kenya, but it is also important to accept that the Azimio candidate is on an upward trajectory in Mount Kenya area. And therefore, that by being vote-rich has its own considerations. But it's not a must, but it has its own considerations. And anybody who is doing mathematics will place Mount Kenya as a priority. Mondo kik nyinge bedo oko mar jomalaro jalup Raila Odinga, jatend duond bura mar National Liberal Party, Jambetre Stephen Tarus, owacho ni ochiwore mondo kony Raila e loko kit siasa ma pachoka moko ni opong' ga kwede mag dhoudi. He needs a fresh blood. He needs fresh minds. He needs people who truly want to create a unified country based on the challenges that we have had in the past. You know, as a country, we have always suffered the ethnic card, and you know we must breach that card. I don't think I have to belong to a particular tribe to be able to serve Kenyans well. Kautingo tachwa keini odiochieng' mar ariyo. Gavana ma Kitui Charity Ngilu ne okodong' chien e temo loso sigana mar bedo miyo mokwongo mowal jalup jalar komtend piny Kenya. Onyiso chir kendo ikruok mar tiyo gi Raila Odinga kokelo lokruok ne jopiny. Kabende, Alfred Mutua kuom teto ng'wech kendo wuok e Azimio la Umoja One Kenya
koluwo ni mano ok en kit telo makare. I started way back with him in 1992 when we were both in opposition until we both got into government after bringing the opposition, all opposition parties together in 2002, which formed NAC. And this is the same thing that we have done today to bring Azimio together. It's about leaders sacrificing, it's about leaders making sure that Kenyan people have confidence in them. I personally think it's a terrible weakness that that when you find some challenges here and there, you do not find solutions. Leadership is about finding solutions. Nobody will ever tell you that in leadership all will be smooth sail. Kata bang' duol mar yiero IEBC lando ni ok gibi yie jatich piny owacho moro amora mane ok ogwe tao mondo yiere lemo mar jalup jalar kom tend piny kata mar gavana. Mano ne okolo koyo e chuny Peter Munya. Jatend migaono mar puro nyiso chir mare mar yudo loch e kind joma nigi piem go. I'm very good at answering questions because I can answer questions quite well. But I'm sure the others who can also answer quite well. So really, at the end of the day, it is, let's leave that decision to the panel. Ramogi wenge koro geto ng'iyo ni to en ng'a mabende koro dhi kawo namba e laro komno kata bedo jalup jalar kom tend piny Kenya gi riwruok mar Azimio la Umoja. Kawa dhi mbele nyakora mgajwang riwruok mar Kenya Kwanza no bago campaign na magi gwenge magu kambani kama ne gilimo Tala e county ma Machakos. Jalup jatend piny Kenya William Ruto ko jodito mamoko kama oting'o Moses Wetangula kod Musalia Mudavadi no medo sejo siasa wetegi e riwruok Azimio la Umoja. Jotelo no loso kagirwako bende duond bura mar maendeleo chap kod pa kuom riwo rekodi. Ne ginyiero okang' ma jatend Wiper Kalonzo Musyoka chope nyima put ma oting' mar manyo jalup Raila Odinga. Tumejenga colleges 5 mpya ya hapa Machakos. Ni kweli ama si kweli? Hapa Machakos mambo yale mengi tumefanya hapa Machakos inaeleweka. Ni kweli ama si kweli? Kati unamtongoza msichana, si wakati huo ndio unakuwa mzuri sana, si ndio? Wanapaswa kuwa wanatutongoza ndio tuwaitishie kura. Lakini badala ya kutongoza vizuri, wanatutongoza vibaya, wanatutupa nje. Jatend migao mararita Fred Matiang'i koro wuok tung' mosuogi moko kuom josiasa masani bago campaign manengo githoth makoro kelo penjo mar kama dibed ni gigole omenda makamago. Matiang'i manolose romo mano bagi ewi weche mag chike Naivasha onyiso luoro ni yiero mawang' kidek miyo jo Kenya jotelo mathoth mayoregi mag yuto mag omenda okler. Okoni nitie josiasa masani donjore timbe mag kuo mag omenda giriekni ma otisi gi dho oledhi ni wash. Okoni okowinjore luo seyo kuom IBC ni mar mago gin weche manyaka nywaknegi lwedo gi sectors duto. Kore jakom IBC Wafula Chebukati wacho ni yiero mawang'ni ok bibedo gi mibadhi kata matin. Of holders of elective office being very well known and established wash dealers, and so on and so forth. Because those are the ones who are hiring crowds and hiring people from one end of the country to another end. And in some constituencies, the people we are profiling or we are investigating, or the people on Mr. Kinoti's radar, are the leading candidates in some constituencies and in some areas. And well, we chose democracy. So we will live with it. They will be elected, and then we'll face the consequences. But I think if we had a better framework of regulating campaign financing in our country, we would probably find it, easier to deal with this issue. Compared to 2017, where we managed to contain political temperatures, stop candidates from tearing each other's posters, harassing each other in campaign venues, killing each other in the fields, because the code of conduct, as was designed by the framers of the law, was that it's a quasi-committee of the commission, which then does not require rules of evidence to be followed and the criminal procedure code. And so cases are being determined on day-to-day basis. You file your case today, in 2 hours it's already determined, we have fined you.
Nyakora mugenda ka prario bang' sa adek mar otieno chenro eno imorero kamano kuom kete mana kae Ramogi TV kama medo kelo nie wechego manyien mag mutuche pacho kato kod pinje maoko. Kwang'iyo mana messages magu matin kapok wakao yweyo ni Nyakora Mugajwang, wang'ino wanyisi kacha ni wantiere e mbui mano Ramogi TV live kama beni nyalo luwe chenro ni maro imore. Aneno kanyo Kanyanga Makopi ojagogo Katuma wacho kanyo ni oyie gi chenro mar oimore kendo wacho ni entiere gogo Katuma gichopone weche gichoponegi e yo makare. Kennedy Oluoch wacho ni entiere Changamwe gwenge ma Mombasa kendo en bende okete mana ka Ramogi TV. Ka Sultan Nasir Abdullahi bende wacho ni entiere Migori County kopanga boda kendo wacho ni weche gichope yo makare. Wood George wacho ni entiere Ligala Kwabiero kato kanya neno ka Kelvin Arucho bende wacho ni entiere Mbita gi Albert Gwe bende entiere Changamwe gwenge ma Mombasa. Rafiki Wood Ligala bende wacho ni entiere Kayole Junction mane county man Nairobi ka bende Prince Kevo Wodadori wacho ni neno maler ka ene gwenge magu uma e Homa Bay County kendo yie gi Ramogi TV lando weche e yo makare. Josfata aneni kanyo ka bende Robert Luya nyisowa ni entiere Kisumu dala Kisumu pacho. Ramogi TV chope yo makare wayueyo matin Nyakora Mugajwang to kata kamano pod wantiere kod weche mathoth bang' yoni. Jopuonjre Mauridi Boys no bago ng'anyo kendo rocho chenro mag somo. Yud kama iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar mar $629 kende. Ni mathoth ndiko te machok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Ni Christine Otieno kata kihero to Yesu nyale. Pono ni hero wer mar tie mar Yesu e moromo. Kuom ng'uono mar Nyasaye, yie mondo idina *8 0 0 *4 1 1 hash. Parnia Ramogi TV ene ot mar jower duto. To donge Nyasaye ogwedho ting'i malo ama ni gani? Yesu nyale.
Machiegni kendo nyakora mwajonge kamano kuom kete mana kae Ramogi TV omedo kelo ni wechego manyien e chenro ni maro imore. Chenro marango nonro mag jogombulu nobedo kod chochni e kar goyo ombulu Masango mayudre Arujo Ward e kar chung'od bura ma Homa Bay Town bang' ka moko kuom jogombulu manondikore kar goyo ombulu no noyudo ka nyingegi ogol kanyo kendo chwale kar goyo ombulu machielo mayudre e ward ma Game East Rangwe. Jogombulu manodhi rango nonro mar register no e ward mar Arujo no bedo kod buok mokalo bang' yudo ka nyingegi odar e kar gombulu ma Masango kendo ter Rangwe ka gibadho IBC mondo koro migi duoko e wi chochni machal kod mano. Apisa mar IBC e kar chung'od bura ma Homa Bay Town Gregory Odhiambo kone Ramogi TV e yor simu ne giseyudo ng'ur e wi wachno makamano kendo gidhi nyime gi loso chochni machal kod mano. Confirm kumago e kura tayudo ka kucha ogol sango oter kamoro ni Kanyacha keni Kanyachar momiyo okwa mor kaka wan jogo ombulu ma Sango okwa mor kabisa kendo no wadwani mondo mi IBC ong'e wachno makare nikech mano en yor achiel manyalo tamo kata mana baba yudo ombulu. Oduokna kucha kama nakete oduogna go kama nakete kama ng'eyo. Tuningeomba kwamba ili jambo likaweza kuangaliwa, maana kama wananchi hatujapendezwa na jambo kama hilo, maana hatujapata taarifa yoyote kwamba sisi tumeshabadilishwa. Na yudo report ni polling station na chiel miluongo ni Sango Academy maka uono nego bed ka Arujo Chief Camp. Oganda mago ombulu kanyo ka uono ter East Game Ward e Rangwe constituency polling station miluongo ni Nyachar. Miyo kana uanjo wachono na dhi awuoyo gi the IBC office. IBC office onyisa ni nitiere ng'ikruok moro manyobedo e headquarters. Mano ne ginyisa ni ng'ama ne timo transfer mar voters ma Sango Academy notero gi Nyachar. Miyo mano anomaly mano wuok kendo nonyisa ni onyalo bedo corrected ka oganda obire polling station mantie gi kit mondo gi verify kuma gigo ombulu tarik 9 dwe mar 8. Kawuok e kaunti no ma Homa Bay wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama jodak alwora mar Abuor Kadibo e kaunti no ma Kisumu bago ng'anyo ka giywago rochruok mar arita kwe kendo ma osekelo nek mar ji kod kuo mar mwandu. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, jodak koro dak gi luoro mokalo kalore ndalo adek sani ji 8 osemonji alwora no kendo ng'at achiel bende osewito ngimane. Kuom ndalo adek sani ji 8 osemonji e alwora mar Rabuor Masogo kod ojalo gi le e funden gi mopogore opogore mana kaka Brian ma en achiel kuom jogo lero. Doro jogo no yuda e dho rangayo ka go simu ema giga gleno an nang'e ni en ng'at pikipiki mokelo customer ne Masogo koro odok Rabuor kara ok ne ja pikipiki koro sama logo toka mondo awene gi ocha temo otongo tagileta agora piny mapacha olal koro sama ne pura piny elo kanyo no ema chako meda le more wiye ochako tongo wiye gi le moro kendo ema awunda ni koro ata setho ema koro giseto fukena gikawo simba gi pesa ma ngoto gidhigo. Jodak go oko ni sani koro gidak gi luoro kaluwore ni weche monj kod kuo makelo nek omedore ahinya e alwora no. Katemore sa 12 to wayudo ka jogi miwa tich matek kendo wawuok mondo wadhi mier ka kwa uso. Gitong'o wa ma ji osetong' kendo otieno manyoro be nyotong' ng'ato Masogo ma wuoyi mano tong'no kel mwaneno ji duto nene mama achiel to tho ma en nyieka. Koro mos achiel ndara mawuok highway mawuok e Kisumu to Nairobi ok nyal wuothe sa achiel. Mine wa ibeto, joale beto, onge sama ji nyalo wuoke. Kete dieri jonek to sewuoko ki odiochieng' go kinyal we dhot nono. Ikunyo dhoudi, ikunyo tok udi, gwen ok ne, gwen ok inyal yudo. Giri ming'iewo miketo matin ni mayo nyaka mogo. Sirkal imayo nyaka moke. Giseyo kendo kwedo mokalo tend arita kwe makono ka gikoni jotelogo nindo e tijgi wach mabende osir kod MCA malwora no Atieno. Gilae ot nikech wa onge kod sirkal mokawo ngimawa kaka jokadibo. En sa achiel ni otong' jogi riat sirkal waywago ni sirkal mondo konywa mondo OCS gi joge okonywa gweng'. To throw the ball to the security officers that you are in charge of our security as a people, but when the culprits
are arrested, I think the best thing that ought to be done is that they need to be taken to court. And this one has not happened. Giko jatend migao mar arita kwe Fred Matiang'i mondo donjre wachno mapiyo one kaka nyalo reso ngima oganda go. Sirkal owuog oko mondo kony piny. Gikonywa to ka onge jatelo manyalo konyo to wuogi oket ng'ama manyien mondo konywa. Nwakwayo Matiang'i ni sub county ma icho miwa ma en Kadibo sub county ni mondo Wills joma nitie ka OCS gi polise mage mondo mi wabed gi kue. Koko wilgi to pod wabiro gomo pile ka pile. Kane oyango wachno, jalup kamisona malworano Angeline Were owacho ni en adier ni arita kwe oserochore mokalo e alworano kendo gisingo mar neno ni girido arita kwe kendo chak apedha mar yango jomaundu go. The only thing I want to assure them is the security team is going to put in place all systems to ensure that security of our people is highly upheld. Obilano okwayo jodak go mondo konygi kod timo nonro matut mondo gibed gi yot mar ndhiyo jonjore go. I can't really want to request them to share any information that they do have. I know some of them have been cooperative, and it has made us also arrest some of the culprits, as they have said. Investigations are ongoing, but that is not the end of the story because we still do have more. Jodak go koro ni kod chuny lit. Ka koro gibono dhi nyime kod ng'anyo maratipo, ponono monj makamago dhi nyime e alworano ka onge gima otime mapiyo kod jotend arita kwe. Jodak go koro ni kod chuny lit kendo gibuono mar dhi nyime kod ng'anyo maratipo, ponono monj makamago odhi nyime e alworano ka onge gima otime kod jotend arita kwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Rabuor, Kisumu County. Erokamano Millicent kuom ripodno kendo wantiere gi geno ni tend sirikal kata tend piny owacho mano ma kaunti ma Kisumu dhi neno gima time wachno mar arita kwe. Tudi kodwa namba marot machuok 3:690 to bende wantiere mbui kacha Ramogi TV mane Facebook live nyiswa pachi kaluwore to ahinya to gi arita kwe kata rochruok mar arita kwe mno mantiere gwengegi ma Kisumu. Ka wadhi mbele nyakora Mungajwang seche 24 Bang duon bura mar maendeleo chap motelne kod governor Machakos Laktar Alfred Mutua landa yanga wuok mar duon bura no yandruok mar Azimio la Umoja doho mochung ne yalo buche mag duond buche mapachuka mongere kaka Political Parties Disputes Tribunal koro wacho ni maendeleo chap ok nyal dar ka okoluwo chike manitie gie thuolo ne pa bende chalo madhi yudo badho e dar Azimio la Umoja kaluwore gi chike go mago matayo winjruok makamago. Kodong mana matine dweche adek kende to piny Kenya dhi yiero maduong' madwe mar 8 duon buche koro goyo chandri kanyiso dwaro margi mar wuok kendo donje riwruoge mag siasa ma pachuka. Nyaka sani duon bura mar maendeleo chap kod mano mar Pamoja African Alliance pa oselando wuok mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kendo koro giselando donje riwruok mar Kenya Kwanza. Ruto, as I've always said, regardless of what people say, is a good man. And I believe that he will change this country so that it does not matter who your father is, who your mother is, which tribe you come from, or where you are born. At times you get into a relationship, alafu unafunguka macho. Unakuta kwamba mahali ulikuwa si pazuri, mahali ulikuwa unaona mbaya, actually is actually better and is the best than where you are. So si ati tumeongea na yeye sahi, ametuongelesha for a long time, and every time he talks to us, naambia our people, tunasema pana tuko hapa, but he's been talking to everyone. He talks to everyone. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. Consultations and decisions are made by a few and forced down the throats of the majority of the constituent parties. Due to the above two reasons, it became difficult for power to pursue its 3-item agenda. Kata kamano, dwaro maduon buche gi koro chalo ni gore Luanda bang' doho mayalo ng'ur maduon buche keto negi obadho mar wuok e riwruok moramora ma ok olu okenge machik dwaro. Jakom ma doho no Des Manungu no okete ler ni duon buche manie riwruok mar Azimio la Umoja onge ko thuolo mar wuok e riwruok no wira nikech bedo ni okomegi oboke mar winjruok mane gidonjoe kama en achiel kuom ng'ur ma maendeleo chap osegolo.
Kaluwore kod winjruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, duond buchego ok oyienegi wuok e riwruogno kodong' dweche 6 to piny Kenya dhi e yiero maduong' kata dweche 3 bang' yiero maduong'. Wach makoro tweyo lwet duond buche man kod dwaro mar wuok e riwruogno. Chikego bende wacho ni duond buche oyienegi wuok e riwruogno bang' chwalo kwayo mar wuok dweche 3 kapok giwuok. Chikego bende lero ni riwruogno inyalo mana kethi ka duond buche duto manie iye wuok kaluwore gi chike ma odong' mana duond bura achiel kende. To ka ok duond buchego owuok, chik oyie mondo mi oketh riwruogno ka yiero manyien ochopo higa 2027, kata kamano oyiene duond buchego keto kokgi winjruok manyien mar dong' e riwruogno. Ma timore seche ma riwruogno mar Azimio la Umoja to dhi nyime gi manyo jalup jalar kom tend piny Raila Amolo Odinga ka wenge koro rito neno jal ma gidhi miyo lemo no bang' goyo gi kogno. Ramogi Seneta Fred Outa, Governor machon Jack Ranguma kod Speaker machon Onyango Lo wacho ni tok ndalo 7 gibiro yango jal mabiro chung' e laro kom mar Governor ma Kisumu chop yiero maduong' tarik 9. Ripota marwa Millicent Adhiambo nitiere kod ler mathoth. Jotelogo olero ni mabiro kaluwore kod loro oko ne keno bura mondo mi kik ne yud otiko mar ODM. Otiko magikone nyocha ochiw nyalodia ne gavana masani Peter Anyang' Nyong'o. Seneta Outa owacho ni gin kod yore ariyo ka gima ging'iyo maduong' en golo oko gavana Nyong'o e telo. Ka plan marwa okethore mokwongo moluongo ni plan A. Kama wabete ni wan gi plan B mantie. Gimodong' ndalo matin modong' gi wadhi kele mondo wadhiale ne jopiny mondo wang'isi jopiny na Nyang' wadwoko dala. Omiyo onge gimoro molokore kama duong' wabiro ng'iso jopiny ni kik gijogi nikech giwachonwa ni tang'o miyo waling' ta Nyang' ojogogi. Wadwa ni wang'isgi na Nyang' wadhi dwoko negi dala. Kamano bende kweth josiasa go owacho ni ok gisir kata matin luto ombulu mar 6 piece kaka duond buch ODM dwaro. Winjo gik ma ji moko wachonwa ka ni 6 piece. 6 piece to Raila oken oonge gi orange midhi ket kanyo. Idhi ket ni kala mar Azimio. Kodhi Nairobi ogocho ne Jubilee. Kodhi kama chielo ogocho ne Wiper. Kisumu ka iluongo ni ng'ade nywande. Ing'ado ha mojoga dhi. Mata Nairobi. Kik ng'ato ket ni 6 piece. 6 piece waonge go. E timu wan ni kaka wawache wan wadhi choko kura ne Raila Amolo Odinga kum joma nyocha ne winjo ni yiero kodhi maber. Gima wadich go Raila nyaka bet president. Gavana machon Jack Ranguma ma osedhi duond buch MDG owacho ni en kod otiko kendo en eming'iye mar ariyo tok keno bura kendo rito mondo sidhe ayanga. Ne wan e timu wan ne wan gi plan A gi plan B. Owadwa ne nie keno bura ne nie plan A. Ana wach ni kanyo kadhiye na wuok e plan B. Koro ka plan A nogore piny, koro wang'iyo plan B. To nitiere gik mamoko nyaka walosi warid nat nikech wadwa ni mondo kik wabed gi failure mora mora kwadhi nyime. Wadring kanyakla ka waikore ni wadwa dongo Kisumu. Jakom mar riwruogno Onyango Lo okwayo tend kaunti ma Kisumu mondo ikre ne teko mar riwruogno birogo e loko tend kaunti ma Kisumu. Wariwore ni duoko Kisumbwa kuma ne entie gi kelo dongruok makende manyalo loko ngimawa kendo nyalo miyo jowa one ni ngima ma kiny en ngima moromo dak kendo ngima monego watine ka wan gi geno ni kiny nokel ber molo kawuono. Mad Nyasaye ka walami kamoro amora mintie gi minewa gi jodongwa gi dewa kumogo e chongu piny kwanwa Nyasaye mondo golwa Professor Peter Anyang' Nyong'o miwa jatelo mar duokwa Kisumbwa mane wantie. Weche mag siasa gi koro medo tedore e seche mabende limbe mag joket mwandu maongere kaka Afri-City Summit okayo juma manyien e kaunti ni kendo ikruok mare dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakoromogi mana kaka jo Kisumu wacho no katobed ng'adi ol katobed ng'adi nywandi kata mana 6 piece yiero en mari kogik tarik 9 dweno mar 8. Waketo tenge wechego mag siasa kwa ng'iyo mag motendre kod wechego mag somo kama chenro mar somo e skul ma Oriri no yudo ng'ikruok okinyi ma kawuono bang' jopuonjre bago ng'anyo mamuol kendo wuok e skul nyaka kendo dhi nyaka PC ma jata chenro mar weche mag somo e kaunti ma Migori. Jopuonjrego no ywago yo ma jatend skul no sebedo kata godo chenro mag
somo kamoko kuom gine yuago medruok mar omenda mar somo e skul no mano otimo ataro mar chik mano ogol ko jatend migawo mar somo Ngire George Magoha. Kaluwore kod apisa matayo weche mag somo e kaunti ma Migori Geoffrey Onyego, ywak jopuonjre go no osewinji kendo gisechako timo nonro e weche mano pedhi gi jopuonjre go ka bende no opwa ahinya kwe mane jopuonjre go bedo gi sechego mane gibago ng'anyo machal kod mano. Temo tudruok marwa kod japuonj maduong' mar skul no to nogore Luanda. They never destroyed any property in the school. They have been able to reach the office of the County Director of Education, and they have raised a number of issues that affect their welfare in school. We have listened to them, and we are arranging on how they will go back to school so that we can also go and carry out investigation or further investigation on the issues as raised. But I want to thank them for having been very orderly. They never destroyed any property, and that is the way to go. Yes. You don't have to destroy anything because you are protesting. That is now leadership. Yes. We have heard you, and we hope when you go back you will be very patient enough as we address the issues that you have just raised. Ng'anyo machielo nyakora mga juang jotich e mbalariany ma Kibabii obago ng'anyo mamuole skul no ka ging'ure wi omenda mabalang' kotenre gi orak margi kod skul no. Jotije go dwaro mondo ten mbalariany no ochul gi omenda go kendo ndiko e tich jotije mag lwedo. Ging'ure wi tuono gi hola kod medo lemo jogo mosechopo kidieny mar meto. Gigo nyon ni ok gibidok e tich nyaka chop winj kendo rang ng'ur magen godo. We decry your administration lack of goodwill to promote our members in spite of their performance and qualification. This has brought about low morale and many of our members seeking promotion elsewhere. We demand that you address this anomaly expeditiously so that competent staff are retained. Mwajiri amefanya kwamba kana kwamba ya kwamba mkataba huu ambao tumekubaliana naye mwajiri ameshindwa kuimplement ama amekataa kuimplement mkataba huu, na wafanyikazi hawa wanateseka, wanataabika kwa sababu mkataba huu wa internal unawapatia commuting allowance na unawapatia na employment rights zingine ambazo sasa hivi hawawezi wakaenjoy kwa sababu mkataba huu mwajiri hajatekeleza. This CBA has remained in limbo to the detriment of workers. The national 2017-2021 CBA was successfully negotiated and signed. The university implemented the CBA but has not paid arrears arising from the same, despite the government having paid out the monies. Johala osechako keto helni gi machiegni gi kar bagoromo mar Afri Cities. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar masling 629 kende. Ni mato ndikote machok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Msiwe na deni kwa mtu yoyote, isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Kwa mapendo, sheria yote hutimizwa. Dial *811*338# to get upendo kuu. Nyakwa Ramogi ajuang, bedulu mitni. Wanya wacho ni thuta donga rom ginera. En nyathi, mando riwo jite. Kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayote ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhowa. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Machiegni kendo nyakora mga jwang'ero kamano kuom kete mana ka Ramogi TV chenro enoimore wamedo kelo ni weche go manyien kod sani. Kembe maloso mwandu e pacho ka kwedo kang mar piny owacho manogolo paro mar chik madwaro medo osure moko kuom mwandu ma ilose pacho ka. Kembe go manochwalo ng'ur margi e nyim kamiti mar od bura maduong' mochung' ne weche mag omenda bende wacho ni okang' mar medo osuru en moko kuom mwandu magiloso ok bi mana duoko yuto gi piny kende to bende biro medo pek mar ngima ne oganda jo Kenya. Edwin Okoth nigi ler mathoth. Kamiti mar jood bura ma otelne kod jaod bura ma Homa Bay Gladys Wanga koro ne ochako winjo ywak ma jopiny nigo e wi paro mar medo osuru mopogore opogore. Ne kembe manyuolo kong'o, medruok e osuru ma piny owacho chano nyalo rocho yuto mag jopur bel kod kal ma pachoka kendo nyalo dhiro oganda mathoth e madho kong'o ma ok opuodhi. In that respect, so we are seeing a decline of the produce purely because the consumption of this product is also going down. And when we say consumption is going down, we are only saying that the properly manufactured item that we can track through the system is what is going down. A consumer will remain a consumer. And what that means, therefore, is that if I'm not consuming properly manufactured items, then most probably these people have migrated to lower items, lower products, which means people are moving from properly manufactured items that are generating taxes for the country and moving into illicit product. Osuru ma ikawo kuom yuto ma jous mwandu kaka lo kata ute loso ma ong'ere kaka capital gains tax bende ne okwedi kama wachore ni kaluwore kod medruok e pek mar ngima. Teko mar omenda ma jaus lo nyalo yudo higni mang'eny bang' nyiewe ok romre kod teko mar omenda ma oyudo seche ma ouse. TIPA relief works as a discounted reduced amount on the selling price. So to give you an example, today if you are trying to sell a property for 10 million shillings, you probably bought it for 1 million shillings 10 years ago. So the way it works in most other countries is that you take into consideration that a property you are selling today for 10 million, you actually, a lot of that value is actually inflation, year-on-year inflation. So you will be taxing paper gains. And the higher the rate of CGT,
the more likelihood that you are taxing someone purely on inflationary gains rather than the real increase in value. Joala bende wacho ni chik ma oket mondo taa kaka ichoko osuru e jogo manyiewo modhi mag nyamburko kowuok e pinje maoko nyalo medo nengo mar mwanduno kendo nyayo nok mare kaka ne oneno e ndalo mosekalo. At the non-boarded facility, or boarded facility is okay. At the non-boarded facility, what happens is when you bring in the consignment, it comes in the name of the winner of the tender. That's say Gulf. Now, in that consignment, you have Total having a share, but you cannot split that thing. Therefore, what will happen is that you have to make an entry in the name of Total, but you say care of Gulf. It's a simple thing. The problem is what KRA will want, what they want is to create a second line in which what will happen is that the importer charges VAT to the owner of the consignment, and then in the process what will happen is that you have an 8% increase at the pump price. Jaod bura ma Homa Bay Gladys Wanga ne osingo ne johalago ni pachgi biro tii godo, to mak mana ni jood bura be nyaka ne ni piny owacho choko osuru maromo tayo chenro madwarore. Physical presentations, as I've told you, will be to the tune of over 60 stakeholders in the next 3 days. A finance bill is not easy. It's always a balancing act. Nobody is happy to be taxed. In fact, if somebody is told we're going to remove all the taxes, everyone will be very happy. But tomorrow when they find no road, they will also be very unhappy. So the finance bill is not a walk in the park, but we will make a good balance between what is good for the people and what is good for the economy in terms of moving the country forward. Oganda pod dhi medo chopo nyim kamitino, kama igeno ni pachgi biro jiwo loso chik maber makonyo piny owacho choko osuru maromo siling trilion 2.4, to bende ok bi medo pek mar ngima ne oganda. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Maloyo ji 500 mawuok e gwenge ma Kisumu kod alwora mare osedo thuolo mag tije lwedo mopogre opogre madhi nyime kar romo mar Jomo Kenyatta International Stadium mantiere Mamboleo kama idhi bage romo maduong' mar Free Cities machakore juma manyien. Jafwambo mar Jaya Lietano limo pauno kendo loso kuom jomoko abende noyudo raka machal kod mago. Kidonjo e pap ma Jomo Kenyatta International Stadium Kisumu, tije mopogore dhi nyime ka iketo ikruok mogik ne romo mar Free Cities machakore wuok tich juma manyien. Tije mag lwedo gi sani thoth kae. Kana biro kanyo, nayudo ka tich tiyore mang'eny kanyo, nadonje tije mag lwedo kaka mjengo ni nachako goyo, koro sani an kode gi tuma. Tiyo tij mar konyo funde kaka gemo ne kite, kabros go kata yweyo kuonde moselos. Tich magiseyudo osemigi thuolo mar timo lokruok e ngimagi. Sekelo na lokruok e ngimana, ntiere ot manyicha chako gero to odno nyicho chung, to sani koro dhi mbele. Ntiere nyathina manyiche ntiere skul, to fi nyicha neno kabaga nikech nyiche onge tich matiyo. Koro sani nyathina no nyalo somo maber nikech per day anyalo an kata 500 per day. Osebedo maber nikech gima wadwaro wayudo e salaksa nikech kwa tiyo wadok odhiambo ok kel thagruok kaachiel kod ywaruok e udi ni pesa onge kiang'o nikech en gima atiyago e lwedo. Mama Edith oyudo orak kuom achiel kuom kambi matimo gedo mar loso ne jotije chiemo. It also gave me an opportunity to give other people employment, and it also helped them in their livelihood as a whole. At least I'm able to feed my family without a struggle and take care of myself, be able to go to hospital when I'm sick and I can pay my bills. Generally upkeep, it keeps me comfortable. Komachielo, Millicent bende uso chiemo ne jotije mamoko. Bedo ka kelo nyuka kar kae gi chapat gi dengu. Auso kiny, auso lunch, kendo auso tieno. Ohala dhi kodwa maber. Gisani, gin ema gipidho jotich mopogore ka juma manyien, Hotel mar Sarova Imperial biro kawo tij pidho welo e romoni. And they are working in collaboration with the top hotels in Kisumu to take care of the needs for our delegates for, morning teas, afternoon teas, and lunch. That will be handled on a daily basis. The locals in Kisumu get an opportunity in the space of, they need waiters, they need waitresses, they need cooks, they need kitchens.
Kambi Belis Rabach oyudo orak mar timo ler e kar romoni. Ni wan gi ji 60 mwasechako tiyogo kuom wik mokalo nyaka sani. To chieng' ma conference chakre onego beni wan gi ji 75. To mago ji duto moa Kisumo wakae. Romo makamae osemiyo moko kuom jodak ma Kisumu kod alwora mare thuolo makende mar keto chiemo e mesa kochopo giko mar odiechieng' kaluwore koda tije maka kod kacha magitimo. Jaelieta, Ramogi TV, Kisumu. Bad bengi mar piny mangima IFC koro osemedo kwan mar mwandu magin ge bengi mar Equity kod atamalo 6.7. Okang' makoro bengi no wacho ni omedo yot mar kaka Equity biro timo ohala e pinje mamoko. Jatatije mar Equity Group James Mwangi bende wacho ni bengi no koro biro bet kod thuolo mar yudo ohola kowuok e bengi mar piny mangima e yo mayot mokalo ka omedo ni lony ma IFC ni gode weche mag omenda bende biro jiwo ohala mar Equity Bank. Today, IFC has announced its investment in the shareholding of Equity Group to a tune of 6.7%. That enhances the investment in also Equity Bank DLC. So they have now 2 shareholder investments, one in Equity Bank DLC, Equity BCDC, and then at the group level, where they have acquired the shares totaling 6.7% of the entire shareholding of the group. To the Equity Group, that means a very strengthened shareholding position, where now you have IFC as an anchor shareholder, strengthening the governance structures of Equity Group from an ownership point of view. It also means having a shareholder who have the resources and the capabilities, but more importantly, the knowledge of finance. So they can play a very significant role, not just of funding, but also as a shareholder supporting us with knowledge and skills that they have acquired since 1945 when IFC was formed. With the support of IFC, we can be supported with credit from loan facilities, but more importantly is trade facilitation because of their presence in so many countries. So trade finance is an area they can really enhance by confirming our LCs around the world, increasing our credit limits globally, such that our correspondent relationship can be enhanced by the presence of IFC. Kamiti makojolo manyocha tayo FKF koro thuolo margi orumo. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar mar $600 kende. Ni matho ndiko tema chok ni lo kae to ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, gi jogoro moko be ka inyalo kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok
mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafunyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bayi chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Wang'isi ni ma e kama watede, ma e kama walose. Mit maratari ni kwa Ramogi wacho ni kete manaka koka wachake, koka wadwa mwoke, koka kuneno wane ma wan ka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chieng' ngeso kochakore saa 11 mamidhiambo. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya taki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ang'o ma wayudo ka thum maliet romo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Hello, news of agenda just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelo nu kod jolony muero. Stella Brenda, Lin Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. You know I like it. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma ok we ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, injili nyale. Jumapil ka jumapil, chakre saa 12 mar okinyi. E chenro mar injili kalo e Ramogi TV. Waluare kuliet pa. Wamiyo moa e thurwaka. Kod moa e pinje te mag Afrika. Gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Kit thume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thume miero mapacho ka Kama mzuka umepanda twende paka chini. kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag tiedero. Ngoma uwake. Akimwaga pesa nitaleveza. Thum Dagmor. Ramogi Night. Getira diane dala. Magite mana e Ramogi TV. Aido gari.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Machiegni nyakoromogo jonge weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Komiti makojolo mosebedo katayo adhula e pacho ka odiochieng' makawuono nochwalo lipot margi ne jatend migawo mar weche tuke Ambassador Amina Mohamed e lap Makasarani. Komitino kotene kod jakom margi Aaron Ringera osebedo katayo adhula kuom dweche 6 mokalo bang' sirikal mamalo thicho oko riwruok mane tayo weche adhula FKF. Moko kuom okenge ma komitino ochwalo mondo otim gin kaachiel kod chuogo paro mar chike matayo riwruok matayo FKF kod mondo olure kod pend chike to kod chike matayo tuke. Komitino bende olero ni chike matayo riwruok mar FKF mondo kete tim. Welo mar jotelo mar FKF otim kaluwore kod pend chike to kod chiwo tayo weche mag adhula ne kambi mochung' kar kende. Jakom mar komiti makojolo Ringera bende ochwalo paro mar uso adhula mondo okel ne FKF omenda manyalo konyo tayo adhula e pacho ka. Pewe duto ma itugie adhula mondo ochop e rang'iny mamalo na idwaro kod FIFA gachiel kod CAF. The only aspect of its mandate it did not fulfill is validation of the draft constitution and the consequential elections of FKF. Everything else, A. Grade A. Thank you. Team Kenya olo midila mar ariyo mar gold kachiel kod midila mar bronze tuke madhi nyime mag jogo mani kod pek mar winjo e boma ma Caxias do Sul e piny mar Brazil. Ian Wambui Kahiga notieko thuolo mokwongo e ng'wech mag mita 1500 kinde yowuowi bang' ringo kuom dakika 3.55. Jaima Morga mawuok e piny mar Spain notieko thuolo mar ariyo ka Alexander Blay mawuok e piny mar German notieko thuolo mar adek. Ng'wech mar mita 400 e kindwa Keini Linet Fomba Nanjala notieko thuolo mar adek kendo loyo medali mar bronze bang' ringo kuom nyiriri 59.34. Ng'wechno ne olo kod Christian Kiniakina mawuok e piny mar Ukraine ka thuolo mar ariyo nokaw kod Yulia Shabafal ma bende wuok e piny mar Ukraine. Ka wadhi e nyime nyakoromo jwang' piny Kenya biro chwalo dwaro margi mar bago tuke ng'wech mag piny mangima higa mar 2025 ne riwruok matayo weche mag athletics e bura mabiro timore e yor mbui dwe mar 6 higani. Bago tuke mag rowere motisi Junior Athletics Championship, tuke Cross Country Championship kaachiel kod Continental Tour gin moko kuom tuke mosemiyo Kenya lony mar ariya e bago tuke. And therefore, it calls for certain requirements, one of which is training sites. Right. Because you cannot just say we have got only one competition venue, but you don't have anything else. Right. So we took them through all that we have at the moment. And I would like to say I really want to thank the government for the infrastructure that have come up in the recent past. That helped us a lot. And so we did that. That was the fourth stage now. Now, the fifth stage is we are going to do a presentation, a virtual presentation, now to the full council on the 14th of June to show them exactly what we have said, what we are going to do, what are our plans, and what guarantees are the government is giving. Right. So that we are now preparing again. That is the fifth stage.
To kawadhi mbele nyakura mgojong team mar Boston Celtics koro nitiere modhi 2-2 e tuke mag Eastern Conference e tielo mar nus finals bang' loyo team mar Milwaukee Bucks points 116 kuma 108 e alap ma Wisconsin. Al Hafford ma en jatugo mar Celtics nobedo jatugo masulwe bang' loyo ne team points 30 mane ochwalo team